Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Gigi thotha inya tageni wada wache mathoth inya matire karaka mule mana matenos kaka poka ka uyweyo nikech statement mwacho ne nyalo kero nyaka sariyo gi nus mana ka pod wantiere kodi karaka kod nyamori gi wasaga gino motimore karakacha kono jopiny gidhi godo vigilance house gidhi go apis mano mara IG mano gidok giun penjo siasa mar opposition te kama siasa mar opposition kama no pile pile Gachagua ma wuoyo no ingenda lo manen deputy president nene Omondi ko wacho ni jok ma seche monego bed ni Raila ne timo miluongo ni sufuria movement chande obende ne otimo mana gik minyoka koro sani koro timre gi so siasa mar opposition ne you are fighting against government to government better more protect itself mondo bed in place emomiyo seche moko sirkal nyalo use legitimate nen violence ma ok right en gima itiyogo lakini ok onego bed itiyo kode ngamiluongo ni Inspector General Kanja for example Kanja manyoro nyotimo no nyoro nyo abscond duty onego bed ni kapo ni jogi olo ratiro margi mar biro penje gini nyonego bed no bedo kanyo for example kete ene tich mar sirkal onego bed no is able to answer those questions makapo ni Kanja nyo onge to onego bed ngamiluongo ni spokesman mar police nikech jogi nyodhi penjo institution mar the police to oken gima yotingo kendo raia kendo kidhigo kacha to me mano bende kendo is not even right meeting monego bed ni timo gi opposition leaders gi IG Kanja onego bed ni time in an organized way boardroom moro ma ji obet to ji wuoyo in an organized way to Kenya timo be meeting kod IG mar police in public arena ok expect ni inyabiro kod jok mang'eny population mang'eny ni mondo the IG or respond to okonya address the public an officer of police koro konego bed ni Kanja bet kacha to Kanja kochopo to ngiso gi ni yeru jomoko ji abich kata ji auchiel ma wadhi wuoyo ge meeting to ji auchiel go bed ka loso bed ng'an donjuro iye office mar IG Kanja Jogo House asedhi kanyo there's a very big boardroom monego mar IG moket monego bed otimo go meeting mag jopiny kantiere kod ratiro mar okolo maber koro the way it is organized seche moko the IG mar police be nyalo luor kata an bende kapo ni biro timo koda meeting tibiro kod ji 1,000 I might not address 1,000 kapo ni ji 1,000 gito magi to kendo gibiro timo because action ma public ma crowd nyalo kawo en action ma seche moko kinyal bedo kinyalo deal go as official of government koro kanyo icha gweno to ise ogwang no gwang tati ogwanati mangweti echiel to ogwang botimo marach mar mako gweno so anyway opposition politics so tech it is very difficult because you are going against but violence mitiyogo for example kata gi manyamoria wach mar barabara chande okende kaka majogi to wacho ni jogi nogo gi tiagas kendo mana kanisa so it is not the venue sometimes kero nyoro gogi bende chuny boma kendo be nyoro nyogogi tingen koro bobedo ni koro mano en gima bed accepted but ngama tiyo gi violence manto ngama ok dwa wuoyo ji wuoya to ka koro chopo kama koro violence ibo puka jok mariek te western kala ken giro yoma bila makori bai ji gitiaga sigo ji gi bunde no ji bro scare away bro scare away ji ngata kapo ni bor the political rally meeting to ngato nyalo chielo wi gi bunde kanyo it's a very dangerous places to be to serikali masemo ko timo gigi makelo violence to violence not to scare people mundo ji kik bed mundo ji wuo to seche moko kubera ahinya to ji ne luor nyaka karango mane kama da ka wiyo gi sani kech ingeni wajo fombo wan kokono ni ero wadonje ka wabedi gi meeting obila samoro ka waka sigana luoro matimo ko ono kidonj kendi nyaka kidonj gi jok moko kanyo samoro inya po kidonjo kanyo tiyogi namba wakili ni kanyalo bulo mano matin jomatindo masani ineno ndalo mane mandamano mane mag Raila kande ne wawuok ni mandamano beti to jotho ji 2-3 ngato tho Kondele ngato tho Madhare ngato tho kata Kibira ji 3 in a day but mandamano le mane wan go kai last time ka jomatindo masani mane dhi parliament ka in a day ro ka ji 30-60 tho that means the fear is gone gin gidhi kadi ne giro bor gi medo dhi chon ne wage mandamano ma ji tho ji 30 dichieng achiel sani kore makara kapo ni kendo gibro duogo tibodo ka kendo mandamano achiel jotho ji 30 ji 40 nikech agitation ni nyithindo gi beste moko gi ol kech be kaji kendo gik mang'eny be timore ji gin frustrated to kaji gin frustrated nikech management kawa manager wa governance and our politics tibodo ka seche moko ng'ato ko luoro tho gidhi adhiaka to bila chilo ji gi bunde to pod gimedo manadhi
kamano wakaw yo gi sani nyakoro mo gi jwanka to bang'e wayudo thuolo mano maduogo koda welo mathoth ahinya mano marange e iye kae waduogo gi mathoth moting'o mae motieko sani mano mar team mar opposition kae to bang'e ang' wakelo ni mathoth mano moting'o nyaka ng'ama dwaro komni mano mar deputy president yiero mabiro kik dhi mabor.